at nyasauti maber chopo. Well, kikwi wawil kuma wae gi pinyni. Waseneno ka the office mar Jalup Ker for time immemorial yudo ka siasa kailagi timorega. Uparo ni ndalo machon nwan gi Vice President Karanja, nwan gi Vice President Saitoti, yudo ka jomoko wuok ni ng'ani is not loyal, ng'ani magi waseneno. Koro jomano odhi omak gi ama joma idwaro ni ondik statement gi, we wane ni police bro wachang'o. Nikech siasa mar Kenya en siasa ma okikore matin. Koro ng'eyo adiera ni kure, mano kaka an ng'ama timo chik mano akia, I will deal with evidence kokelna. Koro wane ni ang'o ma gibro nyisowa. To wach ng'anyo is not illegal. Kata kia in itelo ni ji, itemo organize weche ng'anyo. So long as ng'anyo no is peaceably done, Article 37, onge gima rach gi wach ng'anyo no. The only thing minyamako ni ng'ato en ka gitimo gima illegal, gima criminal. Mane e kuma chik donje. Koro we warit wane ni ang'o ma gibro wacho. Iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano wang'eni